Kar chuny Jaluo. Fred, chal ka gima dhok ma japiny rito maluwo jakom Raila Odinga, oganda jo Kenya ma bende oyie kod kit siasa mare, ochiko itgi kendo oketo wengegi ni tarik 8 en wacho gi timo koso en wacho awacha? Victor, akia ni ikuong iyiena aludho Senior J kama okwedo godo gima notimore Uriri nikech kamoro ang'e ni ok wabi duoge to magi gin gik ma nyaka kwedi. E, tim makoch mane joma mane otimore e liel kama ne senator ma Migori ne nitiere to kod jaod bura ma Uriri. Gima nyaka wapar ne jotelo ni jotelo oyier gi jopiny to koyier gi jopiny to ok onego ginere ka gima gin malo kata gin e piny moro moloyo piny mantiere. Nikech natemo kawo pichani tang'iyo liel nikech ng'ato ang'ata mosebedo gi liel ong'eyo ni liel josiasa gi sama biro e liel to giparo ni gin kendgi ema ne liel, ema gin e liel ka e. Liel kidhi tibiro yudo ka nitiere jodalano man gi lit ma samoro ibiro yudo ka ne en miyo mowito jaode kata ng'ama dichuo ma owito jaode. Ibiro yudo ka nitiere nyithindo eka bende wan koda wede. Samoro ibiro yudo ka maro ni kacha, ibiro yudo ka jaduong' ni kacha, oche ni kacha mowuok kuonde mopogore opogore kapod iweyo josiasa. Kaeto ibiro yudo ka osiepe bende nitie ma samoro ng'ato nigi osiepege moluoro moya kuonde mopogore opogore. To josiasa gi kabiro gi wich momoko to giparoga ni koro ka gichopo e liel kanyo to gin kendgi ema gintie. Koro omiyo gima notimore ma kang'iyo clip mane nitiere no tineno ka monj mane otimore ne seneta ma kanyo ma jomoko ochwe oiko goke. To bende gima ne otimore ne jaod bura mane ni kacha. Macha en tim mar wich kuot. Nikech sama idhi e liel nyaka ing'i ni to jodalani giwegi gineno nade. Ka koro mere nyalo ringo kamacha ma kombe odir kamacha, oche oringo kamacha, muketh liend jomoko nikech weche mag siasa ma ok kony ji. Aparo ni en tim wich kuot kendo en gima ok onego bed ni timore kendo en gima nyaka kwedi e yo mowinjore. Radio Ramogi, kar chuny.